Koro mibadhi en kuonde mopogore. Then mar adek, dhano ng'eni we mana ni mibadhi en sendi molal. Kata mana gima luongo ni culture mar pinywa Kenya ka, iwinjo. Wachalo joma nade, wan jok moluoro chik, iwinjo. Seche mwaluoro chik, waluoro chik ni police kik makwa, koso waluoro chik ni mane gima onego bed itimo. Madam mana mi very basic examples. Nitie culture manitiere sirkal ni ja sirkal kata ka ginyo kata mana ni in ndara. To ni ng'ama nigi GK plate ok nyal rito traffic jam. Kata onge emergency kata en gi emergency. Iwinjo. Mago culture monego bed ni wang'iyo ni to wan kaka jo Kenya. Behaviors wachalo nade. Iwinjo. Koro seche ma mibadhi en gima en collective responsibility. Ok en sirkal kende. Ija piny owuon kumidake. Iwinjo. Uhusiano mari gi ng'ama odak jo bathi chalo nade. Be in ng'ama nyalo neno gimoro katimore tiling katiwacho to in ng'ama inyalo chut dhoge bor tiling thi gik machalo kamano. Sirkal be onego bed ni en emo ochiwo good example. Nikech kuma wuon dala timo marach kara nyithindo bebo timo marach. Kuma wuon dala chiwo ranyisi maber to nyithindo bebo chiwo ranyisi maber. Iwinjo. Koro weche moko ni kia goch na uru ni kia otimago mago gik mosekalo. Actually kiyudo kata mana penje ma gimoro mora ni ine mingi. You are the center of attraction. Ni kapok ifuolo to dhano ling thi. Mane gima nohinyowa kata mana sani ni kapok jatend piny owacho ni omak ng'ane ni gimibadhi governor ma ng'ane ni tok nyal maki. Yet wan gi gik maluongo ni duol mar independent commissions ma ok onego bed ni gikawo order from any person. Gima hinyowa e katiba ne ma asebedo kawacho ni katiba wan godo maber, very elaborate, nyalo konyowa, but waonge gi tim. Wanyisi ni kidhie kata gima luongo ni Westminster practice, kidhie United Kingdom, gionge gi written constitution. Gina gi gik miluongo ni usages, traditions, mabedo passed from one generation to another. Katabu nitiere chon the House of Lords, sani wan gi Supreme Court, chiwo interpretation. Wacho ni Prime Minister okwa advice Queen kata sani King maber. Onego bed ni timo kama. To ginyal dhie ni article what of the constitution kaka wawacheni. But they are very consistent. Ndiko gimoro piny to onge tim ok bi konyowa. Nyaka wa interrogate conscience wa to ang'e ni katiba marwa ni en marwa. Wadwa tiyo kode koso beda document on paper ma wadwa timo gima wadwaro. Iwinjo. Nitiere kandi mano mana achiel, nitiere pinje mang'eny ma katiba unwritten constitution, but gin jok ma gima gitimo en gima ni kare. Ero kama na inya angeni nitiere mathoth anya monego bed ni walose tada ni watigi thuolo modong kani mondo koro warange twak machielo moda mulo sani kotere kod ngima jo Kenya mano kama gintiere wachopa ne report mar Naduko nyakwara Ramogi kinde koro chopo paro medo